Kini machiegni. Jatend migao mar omenda John Mbadi odiochieng' makwuono dhi somo budget mar omenda magana 225 ma bende romo shillings trilion 4.2 ma en budget mobiro pedho e nyim od bura ma odiochieng' ma kawuono. Budget no ma bende opogi e kidienje adek mamulo bad migepe mopogore opogore. Mano gin moting'o chudo mag chenro mag sirikal mabiro muonyo omenda maromo shillings trilion 1.79, shillings trilion 1.3 ne biro dhi ne chudo mag gope, ka shillings maromo bilion 707.8 biro dhi ne chenro mag dongruok. Sekta mar somo en mago ma bende oyudo pok mabup maromo shillings bilion 701.1, ka bende en kwanda tamalo 28.1 mar budget onogdo. Sekta mar teko tudruok e olony manyasani gedo mag apeini ni kod pok maromo shillings bilion 500.7, ka migao mar arita ni kod omenda maromo shillings bilion 251, bilion 136.8 mano biro dhi ne migao mar thieth, ka bilion 78 biro dhi ne migao mar pur, ka shillings maromo bilion 12 biro dhi ne chenro majolo ohelni matindo e pacho kaendi, ka counties ni biro yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 405.1. Magi timore kinde mabende jatend migao mar omenda John Mbadi wacho ni budget ma higani modhi somo odiochieng' ma kawuono en mano ma bende migao mare ok ong'awo ageta margi e choko mar osuru ka ikipimo kod budget mag omenda ma osekalo chien. Mbadi lero ni giketo pok mar omenda ne chenro mamulo ngima jopiny achiel kachiel, ka gigeto sekta mar pur, thieth kod thith mag mwandu. I will tell you that one thing that I'm proud of about this budget is that it is not overambitious. It's not overambitious in the sense that our revenue projections are reasonable, and I will tell you for the first time that National Treasury has projected ordinary revenue below what Parliamentary Budget Office has projected. Because if you unrealistically project revenue, you will definitely be revising budgets in the course of the year downwards, and that will be opening up the budget deficit. Secondly, we have tried within the constraints that we have, with the tight fiscal space and even shrinking further with the time, we have tried to allocate resources as much as we can to those critical areas that are good for the ordinary mwananchi. Issues of agriculture and food, health. Education, we have tried to maintain almost the same allocations, but it should be understood that we are supporting higher education loans about much more by giving about 6 billion more compared to the previous financial year. Migosi Mbadi bende dhi nyime ka oluoni kaka achiel kuom yore mag geng'o kuo mag omenda jopiny oseketo chenro mopie kokalo e lokruoge kod chike mabiro konyo e kedo kod midhiero nogo. One thing that Kenyans have consistently spoken to is that we are collecting reasonable revenue, but there is pilferage and there is wastage of public resources. So my attention in the last almost 1 year has been targeted at reforms, bringing reforms, policy reforms, reforms in procurement, reforms in asset management, reforms in pension management, reforms in human resource management, reforms in budgeting process, and reforms in revenue collection. All this combined going forward will help put this country in a path where we use our resources effectively and efficiently, and there will be value for money. That to me is my focus. Mbadi mabende netwa kod jafombo marwa mabende rango weche mag ohala mano Jimmy Mbogo achiel kachiel kano wuok pare kochomo apise ma Treasury bore Nairobi kaendi motelo ne chenro ma kawuono no mabende korigeno wenge duto koro mago garajo Kenya ochime odiochieng' ma kawuono bende wacho ni doher mar neno ni chieng' moro oganda jo Kenya biro pare kaka jatend migao mane okelo lokruok e migao nogo mar omenda kokalo chiro uchumi mapacho kaendi kaachiel kod tieko mibadhi ma okoni pod okwako chenro mag chiwo orak. One of the things that I will want Kenyans to remember me for is one who brought reforms in our procurement system so that the wastages and the corruption that we see in the procurement processes are reduced or eliminated completely. I would want to leave office
as one who has helped to stabilize the economy and managed at least our public debt, I would want to leave office when people will be referring to that person who opened up National Treasury and made or demystified National Treasury to the extent that people start engaged more with the National Treasury. Not a closed system working in silos. National Treasury belongs to the people of Kenya. The finances belong to the people of Kenya. We are managing it, or managing the resources in trust. Jakuru magajwang weche mabiro tenre koda maga somo budget makawuono ni mara higa ganari perega beach ganari perega uchiel chenro koro kata hikruok dhi nyime yo makare alwora mar od bura mamalo mabende odiochieng' makawuono jatend migawo mar omenda John Badi gino ni dhi somo budget ma kamano kambende en mano mare mokwongo kaka jatend migawo nyaka nadonje apis mara omenda no higa mokalo magitimore kinde mabende weche magarita sani koro ridi alwora mara od bura mamalo ng'otelo ne nyasi ma kamano med mana kete nyakalondo mari miero mara mogi wabiro bedo komi ler mathoth kotenore kod hikruok nyakang' chop seche ma jatend migawo John Badi ang' ne mol e od bura mamalo mar somo budget ma higani.